Laktar Frederick Oluocha mabende owacho ni nyaka gie sani eri ji maromo 70,000 oseyudo chanjo mokwongo e kaunti ma Kisumu ka ji 26,000 oseyudo chanjo mar ariyo bende kaunti achiel no ero. Kae korka kedo kod tuo mar kansa e kaunti ma Kisumu, Laktar Oluocha owacho ni tend kaunti ma Kisumu osetero mashinde mag pimo kod thiedho tuo kansa ute thieth mago eko mag sub counties duto mayudore e kaunti ma Kisumu, kendo mano ero biro konyo ahinya jopinya e yudo thieth maber mar kansa. Koro wach manyamedo kendo kabisa en wach mar COVID vaccine. Kwayo jopiny ni mondo mi odhi okaw COVID vaccine kabisa, ma gino manyakonyowa gi sama wuoyo ni dhano 70,000 oseyudo COVID chanjo mokwongo, chanjo mar corona mokwongo dhano 70,000 oseyudo, dhano 26,000 oseyudo chanjo mar ariyo mar corona. Tiende ni tamalo ma dhano ma oseyudo chanjo dos mokwongo en tamalo 10.8. Dhano moseyudo chanjo duto te en tamalo 3.8. Koro pod wakwayo kendo wakwayo jopiny kabisa ni mondo odhi oyud chanjo niendi. Gimachielo manyalo wuoye kabisa en tuo mar kansa osebedo kaidho kabisa. Koro wayudo ka kansa mosebedo bende mang'eny ahinya ka inyo oganda wa duto. Kansa miluongo no esophagus, tiende ni kansa mar duol. Kansa mar duol osebedo ka inyo jogo oganda wa ma Kisumu kaendi kabisa. Kiyudo ka jogo machuo en 9.9. Atamalo 9.9 mag jogo machuo ni kod kansa mar duol ni. Kendo kuom mine kansa mar duol ni en atamalo 8.6. Koro ka wacho kabisa gigo mwasetimo, waendelea ka wachiwo puonj kendo wang'iso jopiny yore mag geng'o tuo mar kansa. Wase train dhano, jogo machiwo thieth, medical doctors, nurses kod kata community extension workers, community health assistants mawuotho e gwenge e weche mag corona gi. Kendo kata sani wachiwo chanjo mar cervical cancer iluongo ni HPV vaccine. Wachiwo ne nyithindo maromo higni 10. Ichiwe kendo wachiwe e gwenge, wachiwe kamoro achiel. Sama wachiwo mar COVID wachiwe bende ne nyithindo manyiri, kendo watimo outreach, wadhi e gwenge. Koro mano chenro mwaketo kare. Nyo waketo mashinde e sub county hospital te. Koro sani wanyalo thiedho kansa, wanyalo cheko kendo wathiedho e sub county hospitals wate ma Kisumu County.